Gai mar obila Douglas Kanja oyango ni giseoro obila mag rito ndara mondo mi oket arita motegno apeyni ma pacho kaendi. Kanja wacho ni gigeto neno ni oti kod yor goyo jorimbo fuaye mar achiel kachiel e ndara kapo ni giketho chike. Owacho ni mano en achiel kuom yore ma osechak tiyo godo moko kuom apeyni ma pacho ka e kindeni mag sikuku. Jatend obila no wacho ni gimedo keto kenge mag neno ni oduok piny kwan masiche mag apaya e pacho kaendi. The instant fine system, we are going to have courts actually distributed in several areas along the major arteries of roads in the Republic of Kenya, so that we can actually be able to deal with all those, who are going against the regulations, traffic regulations, instantly. One life lost is one too many. We don't want to lose Kenyans, especially on our roads. And at this juncture, I would like to advise our drivers, all those who are driving along, on our roads, to drive carefully. Kama kwa mfano tukiweka traffic roadblocks, watu watakuwa wanachekiwa. Idadi ya watu ndani ya basi, tunaangalia dereva, je, ni mlevi ama yuko salama. Mikakati kama hiyo inaweza kusaidia.